kaunti ma Wajir. Migao mar thieth e kaunti ma Wajir ogolo siem ne joriemb nyamburko makonyo jotuo yudo thieth mar uyamo ng'ere kaka ambulance. Wachore ni moko kuom joriemb ambulance go nigi tim mar kwayo jotuo omenda ka giwacho ni gitiyogo e nyiewo mauta ne nyamburko go. Apisa mochung' ne thieth mar uya e kaunti ma Wajir, Mash Bilo, olero ni wuodhe mag ambulance gin maonge chudo moro amora kokwayo jopiny mondo go lipot poni jariembo mar ambulance okwayo gi omenda. Migao mar thieth e kaunti no bende olero ni nyamburko mamoko mane okethore oselosi mar bero chenro mag thieth Wajir. For the purpose of the public, the hotline is 0721 282862. This hotline is 24/7, manned by ambulance crews who are stationed in our offices. Kindly call, contact, and seek services. In case you need any queries regarding of any officer who is demanding for a fuel or even demanding any money in form of allowance, kindly visit the office. We will take appropriate action. These are services that are free of charge. That's why you have elected the current governor. He promised, and we are going by that.